erokamano nya. Robert nyalo liekonwa nena ni to in ko yieri gi joka Sipul, yiero mochan tim tarik 27, idwa timo negi ang'o? Agenda mari ne joka Sipul en mane? Erokamano. An kaka Robert Ouko adwoko erokamano ne nafas ma wayudo kuom mondo wuok gi joka Sipul gi onagi mawinjowa. Wuoyo bang' ka ji mang'eny osewuoyo bedo matek kidogo nikech iyudo ka weche moko gisekwalo mani idwa ni wachi to nawache kama. Mokwongo wach somo aketo mbele nikech awinjo ka jawuoyo moro osewacho chien. An bende asome chandruok. An achako chulo school fee mara kane form 2 magik matimo masters. Ka jonyuol pok otho gi ngima nyaka sani, nyiso ni dhier mang'eny mane nitie nomiyo somo bedo matek kabisa. Kang'iyo ka Sipul ji mang'eny nitie man gi ngufu mar somo, to kinyal koso joma samoro jonyuol gi nitie to nikech koso somo bedo tabu. Ka nyithindo gi miyo basari mar 3,000 kwa mfano, tedo kama odong' cha samoro nyalo dhi tame kama oyude. Ka joka Sipul oyiera kaka Robert mondo abed mjumbe margi mondo ati ne joka Sipul, to adhi make sure ni identify families maonge gi uwezo mondo wane ka nitie nyithindo monyalo miyo full scholarship through office marwa mar constituency, full scholarship. Namba 2, nitiere nyithindo manotimo tuke form 4 moko nogie klas 8, moko notieko klas 12, moko nogie klas 8, to nikech koso pesa sombgi nogi kanyo. Okay. Koro mbele. Okay, koro idwa neno ni joka nyithi ka Sipul odhi sikul e yo moriere mar miyo gi basari. Kando gi basari nitiere arrangement ma waseloso manche sechako timo. Okay. Ma wamanyo negi support kowuok kuom osiepewa mamoko. Okay, okay. To wachulo negi school. Kata sama wan go kan nitie nyithindo manche wasekao mabuora mwatimo negi kama. Target mondo wakony nyithindo gi ka gisesomo magitieko. Ng'amo mi somo kae tieko kode e school. To kipango gimitimo kode tok school. Ng'ani nyalo bedo jama undu e yo mayot. Nikech tok kosesomo ing'eni kaka utime ni koro baga. Adwa ni anbe umia thuolo ka jagane wuoyo. Okay, kama nenya obro mi thuolo kendo madhi nyime kamiwego no nyakwara Mugajwang' parni ma en twak kachiel kachiel